kunakuwa ni changamoto. Jatatije maduong' kambi mar Kenya Railways Corporation Midusa Philip Mainga koro lero ni gedo mar gach okolo SGR ma idhi chaki kiny Kisumu biro nyuolo yore mag ohala e buore Nairobi ka to gi nyaka Kenya mangima kod pinje malibamba kaka Uganda, Tanzania, Burundi nyaka Sudan ma milambo. Maingi manotimo limbe okinyi ma kawuono Kibos kama kinyasi no notimre wacho ni johala dhi yudo yot ma chwalo mwandu gi oko mar Kenya kendo kata kelo mwandu mawuok oko. Maingi lero ni jowuoth mabiro dhi Nairobi kata Mombasa kod Uganda sani koro dhi yudo fuong'ruok maduong' ahinya ni mar wuoth e yor apaya osebedo mapek nikech dhung'ruok mag geche ka jopiny bende nonyiso mor margi kod gedo noero ka kwayogi maduong' en ni mondo mi omigi nafas mag tije. Regional economic scenario that we are looking at, and therefore SGR will reduce the cost of doing business. Timing for the businesses, the last mile will be reduced for our traders and our commercial people. Logistically, you are going to go, I think you and I know when I climbed my transport here from Kisumu going to Nairobi, the kind of pain we go through in our roads. We are going to shorten this distance only by, from 6 hours to around 2.5 hours. That, you climb your train here and within 2 hours you're in Nairobi. In the next 3-4 hours again you're in Mombasa. Wan gima na wakwayo ni Ruto mondo konywa lakini wang'e ni odok to nyaka no chak betere ruka yawa. Mondo ndikwa mondo wayude tich. Wan mapidho nyithindo kaka osipna no wacho. Onge ng'ama pidho nyithindo. Seche moko anadak kenda an single mother. Abiro ni mondo amany mondo nyathino yud kaka dichi mondo kik odhi okwal kama chielo. Jodak kod jopuonjre e gwenge ma Thogoto e kachung'on bura ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu ywago rochruok mar arita ma koro weyo ngima jodak ma kono e kama ng'aw. Jodago wacho ni wige 2 mosekalo